Ya koro mogiro kamano kumiora mogi TV chinga ma kawuono mar mondo miyud weche manyien odiochieng' bende wachako godo dwe mar abiriyo e chenro mar migago injire kama kare kama gi weche ma omiyo pek. These are offices that were there, but because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny owacho ok dhi sire yor budget apis mikai mokwongo Recho Ruto kod jalup jatend piny Dorcas Gachagua bang' wito koparo mar chik mar omenda mane geto choko omenda ne tije sirkal. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobilo osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Duoge mopogore opogore koting'o ma jofwambo kod maro kinde ose obila kuom rodho jong'anyo koting'o jofwambo kendo mondo we thuolo ji mosebed ka indhiyo e yor agoko. Jotije 19 e kaunti ma Migori mosebedo katiyo kod obok mabandia mag somo osegwe tawo e kinde matend kaunti no tima pedha ne jotije mane do tich ka gitiyo kod obok mabandia. Ya kuramogi machiegni panel tudri kode namba ma tudruok mar 3 nono yud kachiel e YouTube, kachiel e Facebook, kachiel e X mar Ramogi TV kachiel kod bende kachiel e Citizen Digital kama bedo kwa kelo ni weche gi manyien inyalo go kod mbaka kinsa nena ka intiere kanyi to pachi nango weche manyien maboro bedo ka kelo ni gi elak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni riwruoge 6 e pacho ka obiro kanyakla ka gigolo pachgi e wi chal mar piny Kenya. Nyete kinde gi mag ng'anyo. Giseo bila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom joma ne ng'anyo kaachiel gi jofwambo mosebedo ka nyiso tipo mag ng'anyo achiel kachiel. Bende giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok ochuno nyaka bed gi twak gi rowere e kawo gi ket gik moko e yo makare. Kendo gilero ni sirkal ni kod teko mar keto lokruogego e tim kata ka rumo ok otim. Riwruoge go oting'o riwruog Okinde LSK, mar weche thieth Kenya Medical Association, riwruog jofwambo KUJ, Amnesty International, Medics for Kenya, Police Reforms Working Group, IMLU, Kenya Human Rights Commission, e kind riwruoge mamoko. We note the State House announcement of a multi-sectoral conversation to address policy issues raised by the youth of Kenya, otherwise known as the Gen Z protest movement. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. Ang'ni wawacho ni jotelo jofwambo duto mosebedi ka obila rodho kendo obila goyo ka giluwo chenro mag ng'anyo mano timre higa mokalo kendo aneno ka higa ni bende ochako nuore. Koro wacho ni ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobilo osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Koro wadwaro ni mondo wakaw ni okang' mondo timni orum. Kik obed ni ndalo ka ndalo mitimo ng'anyo ka jofwambo temo miyo jopiny weche achiel kachiel kaka weche timore e pacho ka to obila tiyo gi teko mang'eny. Medical personnel have come under fire. Arrests by state officers and had their patient lists stolen from mobile emergency centers serving the injured. Lawyers have been denied access to their clients, arrested and intimidated by police officers of the state to drop cases. Ka dhi nyime en riwruok mar jodolo mawuok e kanise mopogore opogore kwayo rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya mondo were gi ng'anyo magisebedo ka gibage pacho ka mondo gibed e twak gi jatend piny Kenya William Ruto. Matimore tok jatend piny kiroko paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025 okang'
Mabende gisiro karibu ni okang' makamano ne okaw tok ji yudo hinyruok kendo moko owito ngimagi. Giseo teko mang'eny mobila mapacho ko osebedo katiyogo kuom jong'anyo. To the youths, we once again congratulate you for rising to the occasion and fighting for your rights. The church, however, urges you now to come to the conversation table and allow for dialogue. We also continue to condemn police brutality and the widespread abductions and death perpetrated by the uniformed forces. We urge you to exercise restraint by directing the KDF and the National Police Service to desist from using force, tear gas, live bullets, and abide by the court order. We request the youths to cease street demonstrations and engage the government. The church is concerned that the current demonstrations may have been infiltrated by the goons and persons with ill intent, going by the destruction and the looting of property witnessed. Omenda mataya PC mikai mokwongo ma pacho kaendi Mama Rachel Ruto kaachiel gi apis jalup jatend piny mano Dorcas Rigathi ok bi kete budget mar omenda ma 2024-2025. Magi noyangi kod jatend piny Kenya William Ruto e twak mare gi ute fwambo odhiambo manyoro. Jatend piny bende omedo ni tende ok bi ndiko e tich jolup jotend migepe mong'ere kaka CAS kaluwore gi bura mane dong' ng'ado. Sharon Ong'ao nigi mathoth. En twak manokelo ute fwambo mopogore opogore. Twak mane obagi e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Jatend piny notiyo gi thuolono mar keto ler weche mopogore opogore kaluwore gi seyo mosebed ka idhuolo ne piny owacho mare. Jatend piny William Ruto koro yango ni pok mar omenda ma jathoro dhine apise ariyo mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ok bi ket e budget mar omenda mar higa mar 2024-2025. Even after Parliament had approved the position of CS, I have not appointed any CS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. Piny owacho bende osebedo ka yudo seyo mar tiyo arietha kod omenda mag jopiny. Kuom mano, jatend piny oyango ni piny owacho mare ok bi ndiko e tich jolup jatend migepe kaluwore gi bura mane doho ong'ado. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down. Motelo ne mano, jatend piny ne ondike tich jolup jatend migepe 50. Kata kamano, bura ne ochwal e doho mar kwedo paro makamano. Ponono ni jolup jatend migepe makamago dine opuodh gi od bura mamalo maduong'. Osara mag dine okawo pes jopiny maromo siling $460 e higa ka higa. Kaluwore gi paro mane duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho Osara SRC ochiwo ne duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho e tich PSC. Osara mane opwodh ne jolup jotend migepe e dwe ka dwe ne en siling $459,113. Moriwo omenda mabalang' mar udi mar siling $165,000, siling $155,000 mar chal mar chiro. Osara makamano bende ne oriwo okumba mar thieth mar siling $1,000,000 mar yudo thieth korwak jalup jatend migao e od thieth, siling $300,000 mar thieth ma jalup jatend migao yudo kendo dok dala, siling $150,000 mar siro mine mayach, siling $75,000 mar yudo thieth mar wang', siling $75,000 machielo mar yudo thieth mar lak e kind thieth mamoko. Okumba mar thieth ne jolup jotend migepe ne owinjore ochwal ne min ot kaachiel gi nyithindo 4 mantiere e bwo higni 25. Kaluwore gi pok mar budget mar omenda mar higa mar 2024-2025, apisi mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ne oketne gi tenge siling $1.2 billion.
Apis mikai mokwongo Mama Rachel Ruto ne dhi yudo siling milion 696.6 ka apis mikai mar ariyo pacho ka Pastor Dorcas Rigathi ne oketne siling milion 557.5. Omenda makoro nyalo yudo tich machielo bang' jatend piny lieko ni omenda makamago ok bichwal ne apise ariyogo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Sharon kuom report machal kamano kodhi nyime. Rowere mawuok e kaunti ma Taita Taveta ne omoko Misumo otieno ma piny orugo kawuono kaka rapar ne jowetegi manowito ngimagi kinde ng'anyo mar sundo piny owacho kendo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Ne gitiyo gi thuolono mar jiwo telo makare ka giwacho ni gidwaro keto maino margi dongruok mar kaunti kor gwenge e kaunti ma Taita Taveta. Ne gipako ahinya jowetegi manowito ngimagi kendo kwayo IPOA mondo tim nonro ewi nek mag ng'anyo. Rowere 4 ne omaki kaachiel oyudo hinyruok e kindego mag ng'anyo. Sisi kama vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta tumejumuika hapa ili tuweze kusema send off to our fellow brothers and sisters wale ambao waliweza kupoteza maisha yao katika hii safari. Vile vile tunawaombea pia wale wenye wako hospitalini, Mungu aweze kuwaponya ili tuweze kujumuika nao siku ya Jumanne. Kwa hivyo kwa wale wabunge ambao walipiga yes, wabunge hawa sisi tunawaambia mkubwa wenu ama tajiri wako ni mwananchi, si serikali ama rais wa nchi ya Kenya. Na ndio maana umeona wananchi katika maeneo bunge ambao wabunge walivote yes wamekuwa wakipata salamu kutoka kote kote kwa GNZs. Viongozi wote ambao walitusaliti, hata mkuje mtuombe msamaha sahi na hamwezi regesha wale vijana wetu ambao waliaga dunia, hatutakubali, na 2027 tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo ujumbe wetu kama vijana, tunaumwa sana na inatukera, na tunasema kwamba Ruto must, na hapa Taita Taveta tunasema ya kwamba Shake must, Haika must, Bwire must, kwa sababu wamengoja mpaka damu ya vijana imemwagika ndipo ambapo wanakuja kujifanya ya kwamba wana regret. Kawuok e kaunti ma Taita Taveta en ywaro kumienje kind jolamo mag kanisa mag Methodist e kaunti ma Tana River motelo ne yiero mag telo mag kanisano mwinjo timre tarik 10 mar dweni. Kalure kod jotelo mag kanisano giywak ni komiti mane oyier motelo ne yiero mag jotelo ma higani ne otimie tok chik ahinya. Nyaka sani gikoni ber ka jadolo maduong' Isaiah De bedo piny kod jotelo mag kanisa duto 58 mag Methodist manie pacho ka mondo migiriw paro motelo ne yiero maonge deo ng'ato kata matin. Kikao cha sinodi feki kilifanyika ambacho hakisi uwakilishi wa kanisa katika sinodi ya Singwaya, na ndani yake wajumbe wamechaguliwa kuhudhuria kamati za Juni na mkutano wa Agosti. Tafadhali kumbuka kuwa mjumbe yeyote kwa jina la sinodi ya Singwaya hatuwakilishi kwa jina yeyote. Wajumbe kutoka makanisa 7 kati ya 58 hawawezi kuwakilisha sinodi. Hatujaridhishwa na jinsi presiding bishop ambayo ni Isaiah Deye anavyoshughulikia suala la Singwaya. Kwa hiyo tunahimiza mkutano huo uachwe kututisha na kututenganisha zaidi. Sasa jambo ambalo linatushangaza ni kwamba katika makanisa 58 kama makanisa 51 yamekaa kando na hayamuenzi presiding bishop, tunaona kama ambaye hana upendo wala hana lolote la kutufanya sisi tukaweze kuwa pamoja. So sisi tunaona kama yeye yuko sawa kuungana na makanisa 7, ndio anachukua delegates kutoka kwa hiyo makanisa 7 na kuwapeleka June committee August. Hayo hayalingani na sheria za Kimethodist, kwa sababu ni kawaida ya kwamba kila synod iwe, kila circuit iwe inaweza kutoa delegates ndio waende kwa huo mkutano wa June committee. Senator County Manarok Ole Kina oriwore kod jotelo mamoko e kwedo mokalo meko mar Alfred Ketere boma wa Nairobi odiochieng' manyoro. Ole Kina ne loso e kinde limbe mare ne anyuola mar Eric Shiheni, rawera manyocha owito ngimane e kinde ng'anyo mar Gen Z e County Manarok. Bende oseo mokalo jod bura mawuok e county no manjo siro paro mar omenda ma higani e od bura koko ni gin emomiyo rowere owito ngimagi. Eric Shiheni nyocha
owinjo sidho simbo matieko sombe mbalariany ma Nairobi. Lek makata kamano ne okochopo kare. Kiongozi mmoja ambaye katiba imempa ruhusa azungumze, aseme opinion yake, anaitwa Keteve, anaenda anafanya nini? Anakuwa abducted. Na umesema katika hiyo kanisa ati hakuna mtu atakuwa akishiko tena hivyo. Kwani watu wa Mungu, acha niulize, kuna kwanga na kanisa ya shetani na ya Mungu? Hao viongozi wenyu ndio wamewaletea hii shida yote. Hao ndio walienda kupiga yes. Sasa hizi tuko hapa wote tunaomboleza kijana ambaye si ugonjwa imemuua. Ni risasi ambaye wewe ndio umelipia ndio imekuja kumuua. Na ningeomba serikali ule aliyempiga, askari ule aliyempiga angechukuliwa hatua, kwa sababu mtoto wangu hakukuwa na silaha yoyote. Nya koromogi kawuoke county mano manara kutoka Lipont mabende lek mongadore machuo kapoko oside kondo obedo kawadhi yueyo kata kamano kapoko dhi yueyo ni tiere jogo mabende na chel kachiel gi lakseche gi mbui mopogore opogore kamano Gush Boniface wachana ni chingi mandole ne chel kachiel kendo mor kaka uweche mago mag migago chopo kare anu kumero kamano kumketera Mogi TV ngata mabende luongra ni Dwen Jarawa chuna mosne Elmerad Njenje kantiere Kindu Bero kamano kuom ketera Mogi TV Moana kantiere dala mar Kabondo Komala bende wachone na chel kachiel ero kamano kuom kete Mogi TV Woda Dhiambo mabendo ngene kaka Tony wachoni Ochingi Manuel anbiane ni makare chino mar migago duchi makawun tarik mokwongo mar Julai en geno ni dwe ni ribedo dwe makare ero kamano awuod Adhiambo ngat mabende ntiere kandi ma luongore ni Onyar Nyakach Agoro Turgem Nyar John Adie bende wachone na makare kamano kuom ketera Mogi TV Derek Kabura bende sano Chingi Manuel amori kaka Ramogi TV kolona weche manyien chenro mar migago Eunice Kantire Lakisama bende wachoni akaumos makendro kamano Eunice kuom kete Ramogi TV chenro mar migago Olivia Biden Nyakomala wacho ni mos na mama na Min Ford kantiere dala mar Kabondo Komala ero kamano kuom kete Ramogi TV antiere kod jomo bende na kaini mathoth Eric Mboya bende wachoni Chingi Manuel amori kaka kikelona weche manyien chenro mano mar migago Fidel Ochieng wachone manena kaintiere gwenge mag Kisiro kamano Fidel kuom kete Ramogi TV chenro mar migago rwakna mama na Jane Agus kaintiere Rotandhiwa Engineer James Ogola kantiere Sudan mano kanyo Gush Boniface nyakwa Ramogi kikidhi mabor waduo kod mathoth chenro mar migago. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndio secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Miaka minne ya kujiandaa,
miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Miyo makwedo paro maokare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachunu adier, adira mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Kawadhi nyime en jaod bura machon ma Nandi Hills Alfred Keter owacho ni meko mare en achiel kuom yore ma piny owacho tiyo godo e bwoge kaluwore gi weche mosebedo kowacho kokwedo godo piny owacho. Keter mane omaki kinde mane owuok e kanisa gi familia mare odhi apise mag okwach kich ka en gi kinde mage to kane owe thuolo odhiambo manyoro. Apise mag okwach kich okwedo ni ne gindhiyo Keter kendo lal kode mar ni ne odonjone gi ketho mar chano kelo e pachoka gige lweny ataro mar chik. Talk about this issue, because were it not for the people who took the video and for the video to be viral, maybe I would have lost my life, because the way they did it, it was not a normal arrest. I was abducted, and I was watching on TV yesterday when the president said, when you are summoned and then you fail to honor the summons, that is when you are arrested in the manner that I was arrested. But I was not arrested, I was abducted. There were no summons. I was never summoned. The first time I got to understand that I had issues to which they wanted to level against me, or they're raising allegations, is when I got here. And they were beating me up, trying to say that you've been against government. And then the questions that I was asked, one of it is my relationship with the former president, Uhuru Kenyatta, and my relationship with the current deputy president. And then issues to do with arms from Congo. I think it is a movie. But let us allow it to go as per the law. But generally, don't intimidate us into silence. We are aware that there are still a number of Kenyans, very many Kenyans who are still missing. When we have asked the DCI officers here, they have told us that it is not them who took these people. So, despite the promises that were made by Ruto during the campaign, he is still maintaining police hit squads, people who are not even known to the police. And they are the ones conducting these abductions,
at least for Alfred Keter, there were people there to film it. And that is why he is still safe here. Moromo jotija par kod chiko mag county ma Migori mawachore ni osebedo katiyo kod obok mabandia osegwetao kamaromo 25 mawachore ni nitiere kod obok mabandia bende osero kwayo ni duol mandiko jotije mar County Public Service Board mondo winjgi kapok oriembgi e tich kinde ma piny owacho mar county ma Migori tima pedha ne jogo mantiere kod obok mabandia. Jagoro mar piny owacho mar county no Oscar Lima wacho ni gisebedo ka gigeto jotije maromo 93 mane nitiere kod obok mabandia mag somo bang' nonro mane otim kod duol mochung' ne penje pacho ka National Examination Council. Olima wacho jotije 19 ma igeto pedha ni osegwetao kamaromo 25 bende osendiko barua ne board mar golo ywakgi. Wacho jotije 13 ma gigeto gi nyaka sani osachgi osechungi kod piny owacho mar county ma Migori nyaka chieng' nonro rum. Tero oboke kata certificate 2762 mondo chekno gi Kenya National Examination Council ma enie body e Kenya ka manigi teko mar ng'iyo kaka jotime penj. Koro ne gitimo ng'iyo mano magisemiyo waduoko kuom mano waterogo ne gimiyo waduoko ni 341 ne king'iyogi to ne dwaro additional verification mondo ng'ini to be gin makare. To nitiere madhi 93 mane giduoko ni mago to ne richo. Gikonyowa yore mang'eny. Mokwongo wadhi yudo jotije ma nyalo tiyo tich mondiki ni mondo giti. Ute ung'eyo ni samoro dhi kata office moro kidwaro a particular service to inyalo question the quality of that service kaluwore gi ng'ama savi. Nyalo bedo ni seche moko ondike kanyo no titijno to okoromogo. Jokan mwandu kokale udi megero ywak ni winjo piny owacho manyo maongirore mabiro loso midhiero magikaloe ahinya to mag lo. Jokan mwandu koni giyudo matek ahinya kinde magikawo hola e gero udi mabang'e chunogi ni gimuki nikech ywaro kewi lo mane ging'iewo. Magi koni omiyo giyudo lal maduong' gino moko osebedi ka ideo kod piny owacho. Gikwayo piny owacho ahinya to kokalo kuom migawo mar lo mondo yang lo duto mantie pacho ka gi weg-gi maonge mibadhi. Kitu ningetaka kuhimiza watu wajaribu what we call alternative dispute resolution. Wacha watu waelewane wenyewe kwa wenyewe. Sometimes hii mambo ya kupelekana kotini imekuwa too much a situation whereby hamsaidiani wenyewe. Mnalipa mawakili, mnatumia pesa zenu, mnakosana. Migawo mathieth e county ma Kwale ochako chenro mar siro kendo thiedho nyithindo man gi ng'ol mopogore opogore e county no. Chenro ne mane ochaki higni 3 mokalo osebedo kaluwo neno kod winjo makare ma nyithindo maromo 55 yare nyuol nyaka chop higni 4. Chenro ni bende oseketo nyithindo 184 e sir mar lony manyasani e thieth mar ng'ol magin go. Piny owacho e county no tiyo kanyakla kod riwruok moko mar piny owacho mar Sense International makoro kwayo counties mamoko kod piny owacho mamalo mondo chak rango ngima ma nyithindo ma inyuolo gi ng'ol to nyalo yudo thieth kapok ng'ol otegno. Ile early screening ya kupima masikio kama wana uwezekano wa kutosikia na pia uwezekano wa kutoona. Na kile cha maana ni kuwa zile equipment tunazo hapa zinaweza kutambua uwezekano wa mtoto kutosikia masaa 24 baada ya kuzaliwa. So inamaanisha kuwa mzazi hata ngoja pengine miezi 3 baada ya mtoto kuzaliwa ndio anasikia mlango ukifungika ama kelele kubwa ikifanyika ndio mtoto anaona mtoto wangu ni kama hasikii. Madaktari wetu wameweza kufundishwa jinsi ya identify and to capture early disabilities to children below 5 years. Out of wale walioscreeniwa tuliweza kuchukua idadi ya 184 ambao walio kwenye program wakaweza kufanyiwa therapy bure, wakapata vifaa na pia tukawa tunawafuatilia hata manyumbani. Kila mwezi hatukosi watoto kama 15 hivi ambao wanaweza kufanyiwa screening na wakagunduliwa kuwa wana shida fulani. Tumesaidika sana kwa sababu kama mtoto wangu ulikuwa
yuko chini sana. Kwa mazoezi alikuwa nimevunjika moyo, lakini hao wamezidi kunipa moyo. Mtoto wangu pia namuona yanaendelea vizuri na yale mazoezi amanipa, wakija nyumbani kunifanyia mazoezi. Kadhi nyime en piny owacho medo ndalo orak ne ute thieth machiwo thieth ka gitiyo kod kad mar NHIF kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. E boke ma migawo mar thieth giyango ni orak mane owinjo dwe mar 7 higani ochwal nyime mondo miyo okumba manyien SHA thuolo mar loso odgi motelo ne kaunti Ayanga kuom NHIF makoro ochwal nyime nyaka tarik 1 dwe mar 10 higani. Judith Omondi ni kod ler mathoth. En chenro ma owinjo chak tich wuok tich mar tarik 1 dwe mar 7 higani kaluwore gi kaka chenro mar piny owacho osebedo chakre higani. Wuoth mar thieth ma nengone ogonyore mong'ere kaka Universal Health Coverage ma olalo mare maduong' en okumba manyien mar thieth SHIF ma owinjo kawo kar okumba masani tiyo NHIF. Kata kamano, migawo mar thieth ogolo oboke machoro nyime orak mondo mi ute thieth omed thiedho jotuo mani kod kad masani mar NHIF nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. E kinde ma ibiro bed ka ichiwo thieth ne jotuo kokalo NHIF kuom dweche 3 mabirogi, e oboke no bende jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okoni chudo mag NHIF biro medo dhi nyime. Chakre tarik 1 dwe mar 10 higani, chudo kaluwore gi chike mag Social Health Authority mane ji mathoth en 2.75% mar yuto ji biro chakore Ayanga. Motelo ne oboke ni, jatend migawo mar thieth ne oyango ni bath omenda ma sirkal nonego tigo e chudo mag thieth ma ochuno, chudo mag thieth ne tuoche matama kod konyo chudo ne jo Kenya mang'aw ong'ad oko tok jatend piny William Ruto yiere gi jopiny kendo wito oko paro mar chiko omenda ma higani. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Ndikruok mar bedo jokanyo mag SHIF kata kamano dhi nyime kendo kokalo e simbe mag ong'we yamo, jopiny nyalo diyo *147# kata limo ute thieth, huduma centers kata pise mag NHIF. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom miwale pod kotenore kod NHIF momedi kindene. Jatend piny Kenya William Ruto se oganda jo Kenya kuom tamruok yie chik mar paro mar chik mar omenda kowacho ni mae en okang' maduoko piny Kenya chien gi higni 2 e yore mag dongruok. Jatend piny owacho magi kinde twak gi ute fwambo mapacho ka ewi chal ma piny Kenya. Twak mabiro bang' jatend piny wito oko paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 ka bende opoyo jod bura manosiro paro mar chikno. Lydia Okeyo nigi ler. E twak mare gi ute fwambo mapacho ka odhiambo manyoro, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oganda jo Kenya biro ywaga ng'e kuom tamruok yie gi paro mar chik mar omenda ma wacho ni ema ne dhi golo piny Kenya e nyororo mag gope. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap. Mr. President. Let me just allow me, because you know we need to contextualize this finance bill. It is easy, Joe. It is easy for us as a country to say, let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said we will drop the finance bill, but it has huge consequences. Ruto po jod bura manosiro paro mar chik mar omenda no kwacho ni e kinde mabiro oganda jo Kenya biro yie ni jod bura go ema ni kod paro makare mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Kenya will know that the MPs who voted yes are the true heroes of Kenya. Olero ni okang' mar wito kucha paro mar chikno biro chuno piny owacho mondo ol siling maromo $1 trillion mar tawo chenro mag piny Kenya makoro olo ni chenro mar ndike tich jopuonj JSS maromo 46,000 ok bitimore, chiwo omenda maromo siling bilion 2 ne jopith kod jopur mapacho ka bende ok bitimore. We will not confirm the JSS teachers, 46,000 of them. It means we cannot support our farmers with 2 billion shillings for us to make sure that farmers get a fair return of 50 shillings per kilo of their milk. It means we cannot sort out the coffee debts
It means we cannot support the charity fund. It means we cannot sort out the debts of farmers in Mumias. Owacho ni okang' ma kamano bende biro keto piny Kenya e golo chiemo machalo rabuon kod kitungu e pinje maoko kaluwore ni piny Kenya ok bibedo gi omenda moromo tawo chenro mag pur. We will continue to import potatoes from Europe when we have potatoes in his village. You just told me in Kimana. We have potatoes in Nyandarua. We have onions all over the place. Ruto lero ni chenro mare kano ka otelo mapachuka na en maneno ni kuom thuolo maromo higni 3 nyaka 4 mabiro piny Kenya biro bedo ni onge gi osigo mapek mar gope kowacho ni kata kamano omor ni oganda jo Kenya yie donje midhiero mar gope kendo makoro biro yawo wang'gi mar ng'eyo ni en kod agenda mowinjore ne oganda jo Kenya. My plan was to make sure that in the next 3 years, maximum 4 years, we have a balanced budget where Kenya is not the country where we are today. We are in a very difficult financial position. This is something that the people of Kenya must understand, and that is why I am happy that we have a crisis. Bende owacho ni kuom omenda manochoke hiko omenda mokalo maromo trilion 2.3, omenda maromo trilion 1.1 na ochulo gope mag piny Kenya ka trilion 1 ne odhi e chudo mag osara. Wacho ni rem kadho paro mar chikno dhi chuno mondo mi olomenda ne counties olomenda mag tawo somo e kinwa moko. We raised this year 2.3 trillion from our taxes. Of that 2.3 trillion, 1.1 trillion went to debt financing. 1 trillion went to salaries. What did we do? We had to go and borrow to pay the counties. We had to go and borrow to fund our education. Penjo mathoth no wuok kotenre gi mibadhi kotiyo marach gi omenda e piny owacho ka jatend piny osingo neno ni piny owacho mare biro tiyo makare gi omenda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi e TV e chenro mar migago kaka pile nitie ji mathoth mariwore kodwa kendo go kodwa mbaka. Erokamano Helen Odero kuom kete Ramogi TV ngisano Ching Manuel aneni e yo makare Amos ni Ogush Boniface mbende no seorote ne kaindi iwacho ni yikoru mar chwalo tij mar odiochieng' makinyi. Erokamano kanyo Helen Odero. Sister Cindy bende wacho ni Ching Manuel aneni yo makare kendo aluwo chenro mar migago e Ramogi TV amor ka kelno weche manyien gima mako dhogen gik ma jatend piny Kenya William Ruto ne wacho odiochieng' ma kawuono. June Dorothy bende wacho ni aneni makare Ching Emmanuel kendo weche ma timore pacho kaendi gin ma mako dhok. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Nitie ng'at maluongore kaendi ni Okwach bende ngisano Ching Emmanuel aneni e yo makare kendo chenro mar migago choponwa maler kama ntiere dala mar Nairobi mor gi weche manyien ka gintiere kaachiel kod Anokumu mabende ngisano Ching Manuel anembena neni Joseph Amolo wacho ni Ching Manuel mosna jogo bei duto te mabende ne Ramogi TV gi lak sechegi mae kama yude weche manyien monono makare. Kamano Joseph Amolo kuom kete e Ramogi TV. Nyakwaro mga Joang kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago weche mag tuke. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja.
250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Wayo Masandhia ok nyal timo ono mora mora. To bende eno ko nyal wuoyo gi mama maher. Dawe param. Ingeni nyoro en no wachonwa ni. Eno wondowa. Eno ko wondwa. Inemi wondowa. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro mbajo ng'ato ak mara rameny piny. Chik by. Nyakwaro mogero kamano kuom medo keti Ramogi TV wadhi nyime kod mago matimore e pacho kaendi. Wadhi mago matimore gweng mag Budalangi. Jogo manedo midhiero modak e kembe mag Jot Budalangi kwa mondo bed kod horruok kendo rito matin kapok gidok e miechgi kata bedo ni koth osedok piny. Oganda go nyis ni nyalo yudo midhiero kaluwore kod lowo masienyore. Jalup Commissioner Malugale Chelangat Velanin wacho ni pi pod opong'o lowo ka bende ute mathoth gin mago makoro kuchungu tegno. Familia mok tin 7,000 e gwengegi ma Budalangi gin mago manedo midhiero kaluwore kod koth mapek mane chwe ka achiel kod pi ohula. Kata obedo ni koth osedok piny, jogo manedo midhiero gin ma bende koro pod odong' e kambi ka gigeto kendo gigeno kony kowuok kuom jogo mopogore opogore. Ji makama gin mago bende koro chokore kambi ni Mama Koma mantiere ward ma Bunyala Central ka giyudo kony mar chiemo. Jalup Commissioner Malugale Chelangat Velanin wacho ni kony mathoth pod dwarore mondo mi ochop kare dwaro mar kweth gi mabende ochokore kama ndo midhiero ka dwaro jogo man ndo midhiero mondo mi obed kod horruok kata bedo ni pi mag nam lolwe gin mago mosechako dok piny omiyo gi siem makende mondo mi gibed mabor kod dwaro mar dok pacho e kindeni. Kwa sasa maji bado yapo. Tunawahimiza wananchi kwamba wasikuwe na haraka ya kurudi kwa makwao, waangalie usalama wao kwanza, kwa sababu pale pia si salama vile, kwa sababu tunajua maji yanapoisha hayaishi na ikauke kwa siku moja, na pia wanaporudi wahakikishe kwamba manyumba zao ziko sheki. Unajua sasa watu wanaweza fikiria ya kwamba vile sasa mvua inyeshi eti maji ya Budalangi imeenda. Hapana, Budalangi bado iko kwa maji kwa sababu yale maji yalitoka Lake Victoria haijaenda. Alafu wakati mvua bado inanyesha kule juu, River Yala bado inaleta maji kupitia kwa Yala Swamp. Kwa hivyo bado tuko na shida kubwa ambayo inahitaji msaada. Jochiw kony malimo kembegi
gino bende koro geto konyo familia moktin ne 700. Prudential in partnership with the Kenya Red Cross tumekuja tukaweza kupeana usaidizi because the people needed help. The floods going on all over the country, we had to come in. So as from today here we are targeting like 368, but total today we are going to do around 700 homes. Hakuna kampi imefungwa. Kamp zote bado ziko na watu kwa sababu watu maji bado yako kwa maboma na pia kwa mashule. Kwa hivyo hata ndio nilikuwa nauliza hawa hiyo chakula pia wataangalia mashule kwa sababu kuna watoto wameishi kwa mashule na lazima watakula kwa shule. Mungu ni mwema. Ametukumbuka asubuhi ya leo. Tulifamiwa na shida ya maji, lakini tumeona mkono wao wakitufikisha hapa. Wametuletea chakula, wametuletea unga, mafuta, shukari, mchele. Tunashukuru. Piny owacho mamalo kaachiel kod Kenya Red Cross gin mag makori dwaro mondo miyo ochiwie kony makende ne kweth mag jogo manodar e miechgi ahinya. To jopuonjre ma bende yudo pek e chenro mag somo. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni jotich e apise marango weche mag tudruok ne ogoye piny kendo ne marango matut kendo ng'ado ne rieko e wi paro mar omenda mar higa mar 2020 manokelo ng'anyo e pacho ka juma mokadho. Eloso e kinde ma bago twak gi pacho ka e wi okenge mag biro piny Kenya nyime ahinya to e kinde ma uchumi ma pacho ka koro yulo. We didn't explain ourselves better. Maybe my communication team failed. Maybe I'm sure my communication team failed. Our communication architecture did not deliver, did not get the message out to the people of Kenya. Yeah. In fact, if you look at what people were saying, they were saying, for example, there is a matter of land on the finance bill. There was no matter of land in the finance bill, not even a single line. And it is on that basis that people rejected the finance bill and many other things that were not in the finance bill. Koro magwadhi e weche mago mag tuke eni George Kamau e jalocha mar shikisha mili na Euros jumani. Kamau ne olo shillings 250 tok yango tuke makare tuke madhinyime mag Euro e piny Jerman. Kamau mawuok e kar dak ma Kawangware kendo dereba ma nyamburko matatu oyango moro mare tok tugi shillings 49 mondo mi itug limbui ma www.shabiki.com. Sikiza na mbili niliona kwa TV kwa Sabiki na Sabiki ya TV, nikasema hii nitafuatilia kujiunga. Sasa jaribu yani hii nini ya Sabiki nyingine na sijawahi fanikiwa, lakini sijui hata ilitokea aje ikakuja automatically. Wakati ya kwanza kucheza na nikajisikia yani nikaitwa jina langu ikaitwa na nikawa mshindi katika Shabiki.com. Shabiki ni ya ukweli na nimeamini ya kweli juu mimi saa hii niko mshindi wa 1250 na ya kama nataka kitu chache hivi itakuwa naye kwa mfuko. Team Spain biro rakore gi team mar German e quarter finals mag tuke Euro bang Spain wuok chien